gi jodolo mamoko ma kanisa mar Anglican na chiemo gi ruodhi pesa maduong' ni yieng' e lowa. Ero kamana mama anto beti yani maber ni donj ka Amerika. Okone mama ne wambe wabiro wambe wabiro okwadwa wacho tarika but ang'eni ok dhi kawo ndalo ma ken okal ndalo 10 donge okal ndalo 10 kigo tarik manyime ero kamano omiyo wagone mama Aida Odinga mos makende gi family mare gi nyithinde Rosemary Junior kod Winnie gi youth leader Omina Raila Oburu Oginga to gi family mangima mar joka Jaramogi to ni oganda luo bende Victor wagone gi mos makende kaluwore gi yueyo mar jakom sechego bende wago mos makende ne osiepega kata jogo ma bende nyocha notenore ahinya mancha tiyo machiegni gi jakom machiel kuom gi na executive director mar ODM party mano Mr. Oduoro Ngwen mabendo osebedo osiepwa kuom thuolo malach kawuono ni Victor na yudi thuolo mar gombaka gi Oduoro Ngwen mondo miya sigande e kinde kako osebedo gi jakom ndalo mane osandi gi Nyayo House kocha gi kako osedongo e the People's Bench kucho kae to bende jaduong' Joshua Kawino mano elder mabende director mar finance inyalo paro kinde duto nyanene ng'at manchane loso ne jakom weche mathoth mag omenda gi to bende log tich mar ODM sechego bende agone mos makende Andrew Mondo ma ing'eyo ni en chief of staff Capitol Hill Square to gi osiepna Madam Florence Olang Florence ni bende osiepna kabisa ene manchane en secretary mar jakom makidonjo Capitol Hill to kinyal neno jakom ko kikalo kuome to gikao kikalo kuom Andrew Mondo gima miyago ne gi mos makende Victor staff mancha nitie ni neno ka ne okwan gi kacha moko nyal kwano gite gin jok manyocha handle jakom odiochieng kodiochieng okinyi gokinyi kaka jakom samoro wechege mag chiemo kako neno ji management mag staff omiyo ka gini nyotimore tang'eyo ne pod gin gi late mapek ahinya omiyo wagone gi mos makende ko ng'eyo Nyasaye biro miyo gi hocho Victor kwa duogo e chunyo wach mana kaka iwacho no tarik 3 mana kama iwacho no kadwa doke ahinya ma no ayude thuolo mar nene jakom wacho ni wanene mugi ka wan kodi to gi Ken kane uluongo wane odwano wago yemba kamatin jakom Raila Amolo Odinga tadier kwa chopo kacha to nwedo ka dhano lich dhano ni nitie nikech ng'eni thoth ne nyocha ne ok ohero tiyo Chungwa House ne ohero tiyo go ofise ma Capitol Hill Square to kwa donjo kwa setieko mbaka to Elda Kawino kone idi ni to kaka waneno osedonjo kae tadier jakom no ng'ado kone do ka kijele ga go ntiere to jite koro oriti makwa donjo kacha to ayude gi Kasmuel ka gigo mbaka to jakom no chungo gimoro amora parni ma tarik 3 dwe mar 9 ok dwe mar 6 kae tinyalo paro yawuoyi makor gi lach machalo Kuria Tani gi ni sama chon gi jok mane ntiere kacha sama ne watieko meeting cha nikech kwa donjo to kone yawuota ma neno mane tibi utiyo tich maber kabisa wago mbaka kaka iwacho no ka wadoke gik mane wagoe mbaka mabange kidwa ng'iyo ni jakom ne winjo kaka wanene kendo no luoro kendo ne winjo Ramogi mapek en sama wawuok e ot kacha tinyalo paro statement mane jatend migawo machono Kuria Tani owacho nto unun ng'agi ne mubudhe yie kama lich machalo kama kech no buoge ka jakom ochungo jite mondo koro wadonji to kong'iyo to bonno ka bende mana jok ma ginene ok ministers mosebedo kaka en kech samoro no weni jok makor gi lach eka no fwenyo ni wambe korwa kare bet lach koro kwa tieko to embe obuoge to kanyo ema wagoye mbaka mugi gi jakom an chieng' wuok tich makai to nindo tich adek wan gi Elda Kawino asewa ng'ena en gima asewacho kuonde mamoko chieng' bende nawacho ni to nekech en rapar mawuok tijno ka wan gi Kawino wagoye mbaka to koni wamanyi ane jaduong' awinje kako chiewo bang' kwa tieko kaka wanene ka no waloso wechewa moko to bang' dakika 5 jakom gochone kone jakom wantie maber adwa winjo kaka ichiewo nikech ng'ene jowasikwa moko be lamonwa marach to keto sauti koro wawinjo wamoso jakom oko ni en maber oduogo koro bang'e ma tich adek wach nyotimore ang'o momiyo wacho mae en ni wach jakom ni no obuogo ji ne obiro dhano kochwe ringruok mar dhano to ji te ong'eyo ni chieng' moro odiochieng' no chopi ma ng'at ka ng'ato biro wuoki mak mana ni kaka no obiro emomiyo nyaka sani kata mana e gweng' no wago mbaka gi Ken sama nyon
ene gwenge makabongo dokucho to koni ntiere rumbi moro mar lit maponitie nikech watho jakom ajir makende ni nyobuogo ji en gima ncha ne ngat maneno ni ne nyalo biro kech nyalo paro kata mana chieng'no kane wane kaka wanene ka to ne onyiso jopiny ni information ma wan godo ni jakom tie maber yes tinyalo paro bang'e no tema kendo jakom chak go e simu kama anyisi ni antiere cha ko wacho ni entie maber mo wacho kanya kama maida imoko ni en maber koro miya adier mane ntiere ni jakom ji no ng'e ni ne dhi duogo chieng' tich abich manonego dhi obedie investment conference mane dhi timore Siaya koro miyo wadwa mana medo goyo mos ne jopiny mancha gini obuogo nikech jomoko niwinjo kata mowacho ni kata ywago jakom nyocha bedo matek iseneno gimogo ng'ato nyang'eng kata nyathi kolwar piny matek Victor oae lweti kata oae kom to lwar tinno ka nyathi kuong ling seche moko yes mapinyi to nyathina ni otho moywa muya koko moywak matek koro mai gima nyo timo emo piny luo mai gima nyo mako ganda mar Kenya kata jatend piny bende no ogo nyang'eng koro onge ng'ama no ng'eyo kaka itimo gigi makmana ni Nyasaye otelonwa ka otelne gi bende gi piny owacho mar Kenya gi jotelo makaluo makoro nwa gike kama koro wawacho ni wa celebrate mana ka kiwinjo cha wadhialo ngima jakom nikech sani koka kiloso gi johocho to gibiro koni ni sama masiro timore ntiere buok kaito bang'i koka ntiere reality stage yani